Nyen. Duol makenrat joganda kaachiel kod moko kuom jokenrat joganda wuok oko mar seyo obila kuom nek mar ji ariyo manowito ngimagi e rakruok e kind jopiny kod obila tesendo obila mar Ramula gino manoweyo mohe obila 45 kod hinyruok mopogore opogore. Kaka Steve Biko lero koa e kaunti ma Siaya, giseyo duol marango tije obila IPOA kuom deko mar kawo okang' ne obila manotimo nek makamano. Kabende gikwedo wan migawo mar obila kuom kuoro obila e gweng'no. Gino magiwacho ni thiro kata yore mag wuoth ni mar jopiny odak kod luoro. Thuolo mar jumbe ariyo, jodak mar Ramula kar chung' od bura magem osedak kod luoro kaluwore kod kwan mathoth mar obila mag majoni manokuore alworano mikunyo e mula kaluwore kod monj mane jopiny otimo e tesendo obila mar Ramula, gino manoweyo ji ariyo kowito ngimagi kod obila moweyo 45 gi hinyruok mokalo. Kawuono duol makendo ratich oganda kanyakla kod riwruoge mopogore makendo ratich oganda owuok oko mar kwedo tim makochno kod deko mar obila timo nonro. So we are particularly alarmed by the increasing use of criminal justice system to suppress community members. We have gathered while we are here that number one, many young men have fled their homes due to fear of arrest and continued harassment. Mr. Francis Omenya remains in detention with a cash bail of Kenya shillings 1 million, raising serious concerns about the proportionality and basis of the charges against him. One, lack of due process and community consent. In Ramula, Mwibona and Ikolomani, community members reported that lawful procedures for land access and acquisition were not followed. There is no evidence that free, prior and informed consent was obtained. Ne giseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e gayo jopiny mar Ramula kar manyo yore mayot makelo winjruok e kind jopiny kod jaket mwandu mageto kunyo mula kanyo. These communities need solidarity. What is unfolding can no longer be treated as a localized issue. It reflects a much larger and deeply entrenched problem where powerful interests appear to shield themselves behind state machinery at the expense of the very citizens who are rightful owners of these resources. Fear within the community and have discouraged individuals from freely expressing their concerns or participating in discussions affecting their land and livelihoods. Margine piny owacho, ahinya to duol marango tije obila, IPOA en mar kawo okang' ne obila mitudo gi nek makamano kod daro obila mokuore gweng'no ni mar jopiny odak kod luoro. We call upon the Director of Criminal Investigations to urgently investigate these allegations, ensure that officers under his command act within the law, remain impartial, and do not facilitate or enable the violation of community. Machielo, moko kuom familia ma obila osemako joheragi kitudogi gi monj mane otimore tesendo obilano noseyo obila kuom tamogi neno joheragi momaki ka giramo ni ngang' ok giniwuog e lop kweregi. Sababu sisi naona shida. Sisi hatutaki kuhama kwa sababu tulifika hapa kama hii gold iko. Hata rais wetu wa kwanza alikuwa kama gold iko. Sisi nataka nimkusaidie sisi. Kwa sababu kama mimi namna hii nilikuwa na title deed ya mzee ikakuwa huko. Nilikuwa na kisaweka question mark ndani huko. Ombi langu kwa serikali, tafadhali mtupatie haki yetu. Na mashirika ya kusaidia tupate haki yetu, tafadhali msikufe roho. Vile mmeongea mnasaidianga kina Silas hao msiwaache. Mkisikia tu nini imefanyika kwa one of them, wameniambia kuna list ya 24 people. Lazima waende. Agibire kine ma county commissioner Masiano wat komora. Nyocha onyiso jopiny no obila timo duto manyalo mar duoko kwe e gweng' ma Ramula kod alwora mare kojiwogi mondo gibol luoro piny. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.